manyo pi emomiyo sirikal mar Homa Bay kod rieko mar gavana mar Homa Bay osetemo ni kuonde mathoth mondo terie weche mag pi. Koro thidhia en achiel kuom pige manie gwenge ma kawarito to bro miyo mine ok no wuoth mabor kamanyo pi nikech wuone to samoro wuogo kinyi bende ok ang'e nadi mating'o pi. Joma neno gi na mine machandre ka omo pi. Koro akwayo ni mondo warit thidhia. Achiel, thidhia no be bro konyo dhok ma wan go. Ji ni kod jamni e miere gi to jamni gi be nyaka ti kod pi to pige go gibro mana yudo ko okalo kuom thidhia. Kendo ber thidhia ni ndalo ma piny otuo to pod onyalo chiwo chiemo makata samoro dhok bende nyalo chamo. To thidhia ni kod gik mabeyo e iye machalo nyaka chiemo manasewacho ka. Omiyo ka ok warito thidhia jodalawa to machiegni wabro bedo ni wan bende koro wan gi piny motuo kendo pogowa gi gwenge machalo Garissa gi Mandera gini kata mana Kitui kuonde ma piny otuoe ok nobedi. Omiyo wan e gwenge mabeyo nyikwa Ramogi Ajwang' watem mondo warit gwengewa ka waumo ka warito thidhia ma nie gwengewa. Kama kendo bed tich ma ji duto dwani mondo riti. Kik wawach ni sirikal timang'o kuom ma. Thidhia konyo ji duto, ok en sirikal kende, bende jopiny sirikal nikech gin ema giyiero sirikal mabedo e teko. Omiyo wakwayo jopiny duto ni warituru thidhia. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Joash Aloo Aguni, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod onagi. Ahinya puonj makare ma bende ichiwo ne oganda okinyi makawuono. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Ajwang'. Mano na Dr. Joash Aloo,